Kendo Ten County ma Kisumo komakore kod riwruog jopur Agricultural Society of Kenya bade ma Kisumo obago nyasi manyiso mwandu mopogore mag pur kod pith kaka yorno maneno ni giywayo joket mwandu kod tiego jopur e yore mag lony manyasani manyalo konyo e bero sekta mar pur. Nyasi makama monyono odiechienge mar ariyo obagi kendo e tielo mar ariyo e alap ma Jomo Kenyatta alwora ma Mamboleo. Nyasi ni bende timore kuom ndalo 5 kaka mondo omi oganda thuolo ma chopo kendo mondo gisum paro e wi kaka ginyalo medo ndhadhu e weche mag pur kod pith. Thor mar wache nyasi manyisruok ma jopur en jiwo tiyo gi yore manyasani e chenro mag pur kod pith. Chutho to idwaro ni oganda mondo ne ni kit pur ma gitimo ok oketh alwora. Weche kata chenro manyasani ma ginyalo pidho godo chiemo mondo mi wabed gi chiemo e utewa, mondo mi wabed gi chiemo e miechwa, mondo mi wane ni pesa ma wayudo bende ok natiyo ga chiemo ng'iewo chiemo kende, to wanyalo timo gik mamoko nikech chiemo ma wachamo wanyalo yudo wan wawegi. Joma biro shoka wan gi ji 80, exhibitors maromo 80, drone moa kuonde mopogore opogore. Wan nyaka gi jogo moa Tanzania mobiro kaendi okelo gige ma gibiro nyiso. Wan gi jopith mobiro ka okelonwa jamni koa ADC Kitale, obiro nyisowa chiaye pith mopogore opogore. Ng'eyo ni production mag chiemo mopogore opogore gwengewa biro dhi malo kabisa. To wan kaka department bende waneno ni given ni show ni biro mana once in a year, wadwa ni mondo gino replicate e wards mopogore opogore. Ni mar sani endi wan gi extension officers morome wards, koro wadwa ni obed gi model farms e ward ka ward ma jopur ma e alwora mar area no endo nyalo dhi kendo neno kaka onego pidh bando, onego pidh alode to gik mopogore opogore. Mano kwa timo to wang'eyo ni pek mar food insecurity e Kisumu County biro dok chien.